milimo ya osiepa Ayubu, ine milimo ya wendo Lazaro. Jalime waningima wani mwandu ine mamidu. Ni janeno mar Lolwe TV, chunya ogo Nyasaye erokamano moloso thuolo sani kod okinyi mondo mi warad, mondo mi wawuo kodi e wach Nyasaye. Nyasaye biro bedo nyaka korwa kasechopo kendo abiro lamo kodi Nyasaye. We mondo mi asom ndiko madhi wuoye sani. Ndiko madhi wuoye ni e tich ruodhi mar ariyo kare auchiel e wang'e mawacho niya, oganda mar jonabi nowacho ni Elisha niya, kama wadakie kodi ni tin, wahewo, we wadhi aora Jordan mondo ng'ato ka ng'ato otong' yien wagergo udi. Nodwokogi niya, ayie dhiuru. To ng'at achiel kuomgi nokwaye Elisha niya, yie idhi kodwa, mi noyie modhi kodgi. Kane gichopo e aora Jordan, ne gichako tong'o yien. To kane oyudo ng'at moro tong'o yien, wi leye nolwar e pi, mi noywak kowacho niya, Ruoth, aparach, nikech en le ma aholo. Ng'at Nyasaye nopenje niya, Olwar gi kanye? Kane jalno onyise, Elisha nong'ado luth mobolo kanyo, mi le nolewore. Elisha nokone ni, Kaw, mi ng'atno notero lwete mokawo. Erokamano janeno mar Lolwe TV, Nyasaye mosebedo nyaka korwa. Sani Nyasaye no man kod loch, Jehova man kod ng'wono. We mondo mi alam Nyasaye kuom wach ma Nyasaye osemiwa sani kod okinyi. Ruoth modak apande polo malo, chuny osegoni erokamano, Nyasaye moru mar ndete. Aseneno loch kod nyalo kuom gigo misetimo Jehova. Waseneno dwaroni Nyasaye. Iseumowa, isechielowa Jehova, ok kuom tekowa, mana kuom ng'wononi Nyasaye. Erokamano kuom ora e studio mar Lolwe kod okinyi mondo mi owuo kod dhako kata dichuo mobedo e kom maneno ni Ruoth. Yor Roho Maler mondo mi otel e nyimwa mondo wane loch mar nyalo nikech in e jorito mani happy Yesu Ruodhwa. Amen. Janeno mar Lolwe TV, Nyasaye chunya ogo Nyasaye erokamano nikech ng'wono ma Jehova timo mondo mi warad kodi. An madwa wuoyo kodi giluonga ni Pastor Benedict Oganyo, awuod Ugenya, Ugunja e gweng' moro miluongo ni Awuoto but Mundau Primary School. Awuod mama Mary Awino gi Peter jaduong' Peter Oganyo kanyo monyuola. Molo mago ajaneno ma Yesu Kristo nowaro to chango to pong'o gi teko mar maler. Nyasaye nowaro ngimana oketa mondo mi abed jatichne. Atiyo tich Nyasaye e kanisa mar Holy Home Church of Christ mantiere e piny Dandora. Dandora Phase 5 Joy Villa. Kichopo Joy Villa stage wanena machiegni kanyo. Kigochona to abiro gine. Namba na ringo piny kanyo inyalo kawe. Nikech samoro thuolo and maya wang'a basome haraka kaka iwinjo. To moloyo to akwayi ni kikawo nambano to kik igochna kapod ayalo. Katieko yalo to gochna nikech kigochna kayalo to ok abi make. Koro katieko yalo to gochna wabiro wuoyo kodi. Kanisa maleme mana kaka asewacho ni Holy Home otelni kod jatenda maluor ahinya jaduong' Apostle Peter Chieng'a mano Homa Bay e piny Kagan kod wuora Bishop Leonard Odongo mano wuod gi Makala Kaudha. Nyasaye notimona ng'uono notuda kodgi e boro maler mondo mwati tij Nyasaye. Koro kanyo ema nitie ema tiye tij Nyasaye. Nyasaye nowaro ngimana janeno mar Lolwe TV kaka an ng'at malong'o kendo Nyasaye no notimona ng'uono owira oketa mondo mi abed jatichne. An ka kuom ng'uono mar Nyasaye. An ne an ng'ato mane piny ok ong'eyo, be ng'ato ne ok ong'eyo nanyalo rwako nanga, be ng'ato ne ok ong'eyo nanyalo chopo kama achopeni. To awuoro ng'uono mar Nyasaye jowadwa, nikech Nyasaye nyalo goli from nothing to something. Kawuono kiyie koda, Nyasaye nyalo keti ibed ng'ama osomo kata ka kidhi skul. Nyasaye nyalo keti ibed ng'ama olony kata ka kisomo lony. Pako Yesu Simba. Momiyo Nyasaye oketa ka janeno. Gimomiyo awuoyo kodi kamano, nikech samoro awuoyo kodi, kawuono pita winjo nawuo kodi mos matin, to bang'e to walam kodi Nyasaye. Nikech nitiere gik moko mosemono ji dhi maber. To moloyo chutho, adwa mondo mi awuo kod ng'ama hape rach. In mibedo e kom tinena dichuo, in mibedo e kom tinena dhako. In mineno ka hapi rachno, in ema adwa mondo mi awuo kodi. Jal ma hape rach ema adwa mondo mi awuogo sani kod okinyi. Nikech samoro in aina dhako mane onyuol bokendi ka ni kod geno e ngimane. Kendo si samoro in mama miwinja, sama ne okendi nitimo arus, kendo arus mane itimo ji nobiro ka ji ne mor kendo ji ne osherekea e arus mane itimono. Tawuoro nikech nosenyuoli dhako kata dichuo ma hape rach. Apako Rabi Osana ja paradiso ke Yahudi meja obro lor kasa ochopo wabro lamo kodi Nyasaye mama to mondo moye wuo kodi in jal ma hape rach. Apako sana. Muma wacho ni chieng' moro achiel ne nitiere jotich Nyasaye, oganda jonabi manodak kamoro. Apako sana. Muma wacho ni chieng' moro achiel ne gidhi ir jatich Nyasaye mane iluongo ni Elisha. Apako sana Simba. Muma wacho ne gidhi ir jatich Nyasaye to gikone niya, jatich Nyasaye wadwa mondo mi wadwa tong' yien nikech kama wadakie ni diny ahinya. Ng'ato ing'e nyalo dak kama diny. Iwinjo dhako? Ok idak ni idak e ot madiny. Kata ni plot midakie diny. Tadwa wuoyo diny mar wasigu. Apako sana. Ing'e ni wasigu nyalo keti midak kama othung' ahinya. Koro jotich Nyasaye sama ne gifwenyo ni kama gidakie diny, ne giwuoyo kod Elisha to gikone ni jotich Nyasaye, wadwa mondo dhi wadhi tong' yien mondo wayud udi malach kama wanyalo dakie. Apako sana. To Muma lero niya, sama ne gidhi, to ng'at moro ma pache ler, ing'e ni ji oseweyo Nyasaye. Ji osetimo gik moko ka Nyasaye onge iye. Mon osechako ohala ma Nyasaye onge iye. Bang' dweche ariyo dweche adek ohala no osepodho. Nikech ang'o? Nyasaye nodong' chien sama ne ichako ohandi. Teko mar rito ohalano ne iweyo mama sama ne ichake. Nikech samoro wasigu nobiro modino wang'i mane ok ineno ni nitiere gima nyalo rite. Joserito ohala kod bilo samoro binang' e dhok to biro nyalo rumo samoro. Pako Yesu Simba. Jal moro ma pache ler sama nosemigi thuolo monyisgi ni dhiuru, Elisha onyisogi ni ah, dhiuru mondo mi utong' yien. Pako sana Simba. To jal moro ma pache ler kono oyo nyaka wadhi kodi. Owacho ni oyo nyaka wadhi kodi. Elisha kodgi ni oyo onge wach. Wadhi. Kara dhi kod Nyasaye nyalo bedo gima ber. Kara kawo Yesu dhigo e wuodhi nyalo konyi mama. Kara kawo Yesu dhigo e tiji nyalo mi benefit. Kara kawo Yesu mondo mi wuothgo nyalo konyi e jali ndara. Ji osewuotho kod rieko kod lony kod ng'eyo. Ji osewuotho kod paro margi mar somo. Ji osewuotho kod mwandu kod pesa ma gin go. To jalni ofwenyo noyo. Kata omiwa thuolo to ok wanyal dhi kendwa. Owacho mano. Nyaka wadhi kodi kod Elisha. Jal ma pache ler ema dwa wuoyogo sani. Jal ma pache ler ok jal ma pache nindo. Jal mong'eyo niya kama chomo koro nyaka dhi kor Nyasaye nikech Nyasaye ema dhi miya guideline nikech Nyasaye ema dhi piyona gode ma e nyima nikech owuoyo kod Kurus kong'ise niya in koro jatijna maseyiero dhi adhiya biro mako badi ma korachwich mondo mi api gode ma e nyimi tiende ne en otelo oloso ni yo. Pako Yesu Simba. Dapime kod tinga mar komeko mar nyororo. En ing'eno loso ndara to geche kalo. En onyalo loso ndara kama ndara ne onge. To gima mako dhoga ni kiny koduogo ka ndara oselos to en koro ok onyal luwe, en koro iting'e. Tiende ni en ojalos yo. Emomiyo akenyo sana japaradiso manyalo loso yo kama yo onge. Dwamno miyo ok dhako ma pache ler kata dichwo ma pache ler. Ji osewe Nyasaye ka giparo ni giromo. Ji osewe Nyasaye ka gipimo mwandugi. Samoro dichwo nyo nyiewo gache moro. En koro oneno ka gima osechopo e polo. Wiye osewil mowe Jehova. Tapako sana ja paradiso. Jal ma ka ng'at ma pache ler. Owacho ni oyo. An ok abedie kenda. Abiro dhi go sana simba. Noyudre dichwo ma pache ler. Ing'e ni wakoni mama, inyalo nyuolu e dala to nyalo yudre ng'ato achiel ma pache ler. En onyalo chungo dalano kata nyoso mia. Dichwo ma pache ler nyalo chungo ot ma nyoso e podho. Dhako ma pache ler nyalo chungo ode ma nyoso okethore. To mana jal mofwenyo Nyasaye ok par maler mar somo. Mago to rem ji adi mosomo to dongo wasumbni. Mon adi mosomo to pango udi kendgi. Chwo adi mosomo maringo gi geche to nindo e hema kodok dala. Samoro ringo kod Prado. Samoro ringo gi gari ma V8. Samoro donjo dala gi dok to ot moninde onge. Gari ochung' e dhood mamagi to nonindo e hema. Apako Yesu sima. Adwa mondo awuo kod jal ma pache ler. En kata kofwenyo. Ing'e ni jal ma pache ler ema nyalo fwenyo ni hape rach. Apako ya Rabi. Jal ma pache ler ema nyalo fwenyo ni yo maluwo to ok dhi konya. Jal ma pache ler ema nyalo fwenyo ni adwa chako ohanda. Tasebedo dhako ma hape rach. Adwa mondo mi amany jal manyalo rito ni ohala. Adwa mondo mi amany jal manyalo rito dala. Nikech Yesu ne mowacho e Muma mar Zaburi mok adhi somo 127. Wacho ni kaka rito dala. Mowacho ni kaka ne magero ot. Tij jogedo chal ka nono. Kendo kaka ne marito dala. To tij jorit chal ka nono. Koro dwa dhako kata dichuo ma pache ler. Mofwenyo ni en adwa gedo. To ere watchman manyalo rito dala? Ere fundi malong'o manyalo gedo? Ere material malong'o manyalo gedo? Kak mano muga simba ja Nazareth. Wacho ni en kidi mane jogedo dagi. Nikech jogedo notemo kore motamo. Sama ne gifwenyo ni oyo kidi mowito ne manyalo siro kor ot. Mano dwa dhako ma pache ler manyalo fwenyo. Muma ni sama ne gidhi, sama ne Elisha omigi thuolo mondo mi gidhi, to oyude dichwo machielo ma pache ler. Owacho ni ooyo, bungu ting'o gik magalagala. Wanyalo chwanyore e wuodhni. Mano dichwo ma pache ler. Owacho ni abiro dhigo sana e paradiso. Ng'at ma ka ng'ato dhigo, kata obed chunye mag ajali mag barabara, Yesu nonyalo geng'oni. Kata obed migumba mag dala, sama dhako dhi ka tedo, wuok dala gi ji lemone, ji kwane haw maber, jomoko kone noyo, en mana tema nyango, manyaro mera, mon moko nyalo koni niya, nyakwar en mana temo. To jal ma hape, ma pache ler, owacho ni dalawa ka, kata keny notamore. Iwacho ni adhi temo. Hata ni jal mating'o. Owacho ni Yesu teli nyima. Mondo mi pi gode. Mag migumba mane wagogni e tho tok dala. Boyika kotedo. Yesu amalo mondo mi kedgo. Apako sana ja paradiso. Koro Daudi noendo. Ka ng'ato odhi kode, ah, iwuoyo nade dhako kod okinyi? Jal ma pache ler ofwenyo niya, nyaka wadhi kodi. Onyiso Elisha. Iwinjo Elisha? Nyaka wadhi kodi, akwa akwaya wadhi kodi. Muma koni Elisha noyiengi. Kare wadhi uru. Apako Yesu Simba. Kara wadhi uru. Elisha nodhi kodgi kamano. Sama Elisha nodhi kodgi, ne gichopo ne gichako tong'o yien mondo mi gidhi giger udi. Ne gitong'o yien. Wuoro noyudore dhako moro, noyudore dichwo moro ma hape ne rach. Noyudore dichwo ma hape ne rach. Samoro dhako kamiaye, hapi rach e dala, mama kamiaye, e dala ma chunyi ne ok otedo, wagogni opangi tok dala, kata kendo dichwo, hapi rach mama, kech dala mitedeno, nitiere jodongo mane othubo iki, ka gin wagumbni ne kendo, ka gitedo gichwalo lwetgi. Pako sana ja paradiso. Luongo kiuje udi jal man malo. En ka ng'ato dhi kode. Apako rabi. Mwacho ni Elisha nodhi kodgi. To sama Elisha nodhi kodgi kamano, noyudre jal moro ma pirach. Muma to seche mane otong'o, le nobwok kolwar e wi pi. Ywak ne Elisha konoyo. Ajal ma hape rach. Le olwar e pi. Hapa rach. Iwinjo mama kamibede. Sama in dhako ma hape rach. Kata kichako ohala. Ok nyal dhi mbele mama. Dweche ariyo dweche adek opodho. Chuori mane udakgo. Setiyo matek adiera. Nyaka oyawni ohala. Adiera kata kogolo pesa. Happy pod racha racha mama. Nyocha samre uso omena. Happy ne rachi omena kanyo. Iwacho noyo. Omena ni mok dhi kode maber. Adwa chako ma uso mitumba. Mitumba ni chuny ogolo pesa. Happy pod racha racha mama. Mitumba no benyo opodho. Samre duogi uso sandak. Handak no be happy rach mama. Mondo benyo osepodho. Ang'o matimore? In dhako ma happy rach. Ok inyal dhi mbele. Wasigu oramo dagi. To dak ne idhi gi Yesu. Pakuru abi. Donge neno neno pachele nokawo Elisha gidhigo. Omiyo jal ma pirach nokonyore. To dak ichake gi Yesu. Apako rabi ja paradiso. Donge pok ichake gi Yesu emomiyo happy rach. Kata obedo ni ji josewuo ji josego mbaka. Ji josego lwetgi. Sama jomoko jogo mesa. Tapako sana ja Nazareth. Ah! Ine jal ma pirach kod okinyi. In ema dwa wuoyo kodi. Samoro in dhako. Isetedo dichuo. Isekwano. Samoro be nitieno mar apar. Samoro mano mar aboro. Kata ka be nitieno be. Ok ine dalili mar dak. Ineno dhako ma hape rach. Ah! Ng'ama hape rach ma dwa wuoyo kod okinyi. Gima ineno mok nyalre no. Nonyuoli kama hawo rachie. Apako sana. Kata kipang ni dwa gedo. Josepango monyiewo mabati. Kech nodonjo gi shida gi problem. Mabati unyo ka uchako uso. Ok en kech, be ok en shida. En ina jal ma perach ok inyal gedo. Nikech kata sama ne inyiewo mabati ne kidhi nyiewo mabati gi Yesu. Donge mi wasigu nyo obiro moketho. Apako rabio sana ja paradiso. Iwinjo dichuo. In ema wuoyo kodi. Happy rach ok inyal kata nyombo. Nikech ang'o? Sani isepango didi. Dhiang' mane inyiewo mokwongo notho. Tuo nobiro mowe dala. Mano notho ji noyang'o nochamo. Samoro ne nyiewo mar ariyo. Tuo nogo minu samo tuo nogoyi. Joluo nowacho gimoro gima en gima ywe chilo. Mano ne ikayo uso. Hapi rach omera nikech ang'o? Pok itimo gigi gi Yesu. Apako Rabi Osana ja paradiso. Jal ma hapi rach ema nowuoyo go sani. Wabiro lamo kodi Nyasaye. Kata obed hawo ma nondiki kod kwere. Kata nondiki e dala kod kalam mar chuma. Kata noluong jo welding mowang' e dala kach. Ji kia kalo to somo. Nitiere osana ma ka ng'ato dhigo. Apako Rabi. Muma wacho niya, Elisha jalcha nofwenyo niya, an jal ma aparach sama ne ler olwar e pi. Ofwenyo noyo, an ema aparach. Ing'e ni ka ng'ato ofwenyo, nikech ne gigo joma ng'eny. Jomoko notong'o dhi adhiya. Jomoko tong'o dhi adhiya. Jomoko loso yien dhi adhiya. To en joma olwar e pi. Emomiyo kaka midak kendo gineno. Jomoko tiyo dhi maber. Jomoko gedo dhi adhiya. Samo joma itiyogo, msara michuli ema ichulogi. Gin jogi gisenyuomo mon. Jok mitiyogogo, msara mimiye mimiye. En nyosegedo. Samo kama intieno, anyuola ma nyo in go, kaka idak kaka idak, jogi osedhi mbele. To in to pod idong' kanyo. Nikech ang'o dichuo? Pok iyawo pachi. Apako Rabi. Dichuo nyalo yawo pache gokinyi. Wach ni kata gin gombo mag dala. Manyalo miyo hapa bed marach. Adwa pako Yesu Simba ja Nazareth. Ema dwa mondo mi akaw adhigo. Kata niwuok e dala ma ji ne ok otiyo. Iseyudo tije. Ah, wadwa tije tiseyudo. Tije tiseyudo. Kendo mabeyo. To tijego ok bedi. Kama nyocha itiyo mang'eny itiyo dweche auchiel. Kanyo ema inyalo koni tiyo mang'eny. Tich tiyudo. Kata ibed mana fundi mar gedo. Samo tich iyudo ma simu oromi. Sai to ok inyal betie. To faida mar tijno ere? Ma kata ot ionge go dala. Kata dhaki dago pok inyuomo. Nyithindo ok nyal somo. To in fundi in contact ni engineer. In ema wuoyo kodi dichuo. Sani kod okinyi onego ilok pachi. Apako Rabi. Mondo ipenj ang'o matimore. An ema aparach. Ok anyal dhi maber. Ang'o ma dimoni manyo Yesu kawuono kod okinyi? Iwacho ni asefwenyo. Kata obedo ni aparach, to abiro manyo sana. Abiro dhi kode nyim kedo mar lweny. Abiro dhi kode nyim wasika. Joko kawo Elisha gidhigo. Nokonyo jal mane aparach. Sama wacho leyo lwar e pi. Dichuogno ywak wacho nuoyo. An ema aparach. Jomoko dhi adhiya mbele. Sama ok abi tiyo wadwa. Jomoko dhi adhiya mbele. Gik ma gidwaro gitimo. Giseyombi nyathiwa. Inyalo ywak sama ok ibedo piny. Samoro ji nyalo dhi lunch. Ok inyal chiemo. Nikech wach nolit ni minwa. Nikech wach nolit ni owadwa. Iwinjo sani kod okinyi. Nitiere jal moro makelo. Iluongo ni Osana ja Paradiso. En ema ka ng'ato dhi kode e nyim kendo mar misango. En ma ka ng'ato dhi kode e nyim wasike sani. Onyalo kelo dwoko kama dwoko onge. Haleluya. Jatelo nonyiso Elisha niya, an ema ne hapa rach. Elisha nopenje, ang'o matimore? Owacho ni leyo lwar e pi. Penjo lwar kanye? Ineno haw marachno, nodong' kanye? Jatelo onge kama leyo nolwarie. Nikech Elisha openje, to lwar kanye? Onyiso Elisha ni ka, ka. Olwar ka, pako Yesu. Ing'eyo kama pi nodong'ie nyathiwa. Ema dwa mondo wachom sani kodi. Kata ka gino odong' e kwere. Sama onogo ni wachiwo kidala. Sama onikuong'ri kod jonyuol ma giyanyi. Ba wacho ni ooyo ok adhi maber. Koro sani idak itang' atang'. Nitiere Yesu simba madwa kelo sani kudu kinyi dhako. In ema ng'eyi. Osana rabi. Iwinjo dhako manyane yie gokinyi. Iwinjo dichuo manyane yie sani. Wadwa manyo haw kama nodong'ie kata nodong' e dala tibiro e piny Nairobi wadwa ywaye sani kata en e chunye matek ema noramo samoro hapi nokawo mokuny kod ajuoke noyang'ie rombe nitiere osana rabi kod okinyi adwa luongo teko mar polo sani wadwa ywayo hawi sama jalcha nowacho ne Elisha nolwar ka Elisha nokone Elisha nowacho nokawo kede nochwado go pi kone niya kawe koro nikech leyano nolewore malo kata kawuono hawo minenono dwa lewore sani gimineno manodong'no dwa lewore sani obedo chuny marach ema noseorni dwa lewore sani kod teko mar roho dwa lewore sani obedo ot mak nyal ger ibiro gero sani obed keny ok nyal moko biro moko sani obed gima jojo osewuoye biro timore sani pako sana ja paradiso keujo yauri noendo osebiro kod teko ere dichude lamo kod jehova awinjo ja paradiso muga osebiro e hema sani awinjo koyworo sani awinjo ja Nazareth no osebiro jolweny waa malo sani wadwa lamo Yesu simba ere Bishop Leonard Monodongo ah malo jatenda wadwa lamo Jehova Reverend Ayubudo huko ah malo wuod Nyakach wadwa lamo Jasimba jatenda Peter Odachienga ah malo sani wadwa lamo Jehova yaye wuod Kabonyo wuod Kano ah malo wadwa lamo Yesu Simba Opiyo ma wuod Jonyo ere ya ah malo Evans wuod Obonyo ah malo sani Nicholas wuod Nyandiga ah malo osiepna wadwa lamo Simba awinjo Jehova no osebiro kod teko odwa dwoko haw moro mar dhako manyolal odwa dwoko haw moro mar dichuo manyolal iwinja mama kiwinjo ka piny olal mula mula TV iwinjo dichuo ka piny olal mula mula TV kinyalo go chonge piny go agoya jalweny wadwa lamo kod Simba awinjo teko maro Muga nosebiro chieng' moro achiel Esau onene koa e piny Bozra. Esau apenjo mano ng'ama biro okoyo niya mano mana an anyono mizabibu onyonre gi wasigu lepi otimo remo kata sani odwa nyonre gi wasigu mano okawo hapi odwa nyonre gi wasigu mano mi bedo lor odwa nyonre gi wasigu mano okawo tiji odwa nyonre gi wasigu mano okawo keny mari ere ng'ato gaga chongi piny in bende ni mawuoyo kodi gaga chongi piny mama mula mula tiri sani odwa lamo Jehova erokamano Nyasaye iwinjori ruoth mar polo Nyasaye maduong' mar neti isebiro e nyim hema joma ne dhakone mogo chonge pinyni joma ne dichuogni mogo chonge pinyni joma ne jal momulo tijini ha piny oselal in ema inyalo dwoko rabi oseyie sani kod okinyi obiro dhi kodi e wuodhe obiro dhi kodi e ohande obiro dhi kodi kare mar tije mondo mi timne maber ruoth nyasaye ane malo mondo mi chak ichunge kendo obed gi gik manyo onge jaber mondo mi duok sani kod okinyi one loch mar inyalo japuonj otimne maber nikech in winjri Jehova Nyasaye mondo mareneti kawuono kod okinyi asekawo kanisa ma Ohio akawo aketi lweti ipar minwa Josephine Amayo ka nitiere e piny Onanda ipar wuora Peter mondo Achienga Nyasaye umna jaduong'no ka nitiere e piny Umoja ipar Bishop Leonard mondo Dongo ka nitiere e piny Kibera Ruoth iumna go Nyasaye ipar Reverend Ayub mondo Uko kama nitie Nyasaye ichiel dichuogno one loch kod nyalo Jehova maduong' mar ndeti ipar osiep Matus mondo waga iumna go Nyasaye ipar osiep William Oter ipar Paul mondo alago kaachiel gi min mam gineni Nyasaye maduong' ka gintiere e piny Kibera yadgi malo mondo otiumna minwa nyalego Nyasaye maduong' koro rapito ganyo ka gintiere e piny Ugunja gin e loch kod nyalo japuonj aketo Nyasaye weche duto e lweti bedo gineni Nyasaye maduong' mondo otiumna dhako mondo Yesu nyara Sumbi dhako marwako nanga kabiro studio iumna go kantiere piny Dandora one loch kod nyalo kaachiel kod nyithindo wabiro ting'o nyinge malo ruoth kibedo jakokorwa nikech in winjori alamo kageno ruoth ibiro timo to mana happy Yesu Ruodhwa amen. Erokamano janeno mar Lolwe TV. Chunya ogo Nyasaye erokamano kod okinyi maber ma Nyasaye oloso mondo owuo kodi. An mana awuoyo kodi giluonga ni Pastor Benedict Oganyo, aod Ugenya, Ugunja, e gweng' miluongo ni Hawuoto, but Mundau Primary School. Kanyo ema onyuola, aod jaduong' Peter Oganyo gi mama Mary Awino. Alemo e kanisa mar Holy Home Church of Christ mantiere e piny Nairobi ka, an Dandora moloto kanise wan kod Nairobi ka e piny e Kibera Kamkunji Ground, wan kod e kanisa Kibera e Ngong Town, wan kod kanisa Mile Saba kod Dandora kama nitie. Nyasaye otimonwa ng'wono, Nyasaye osechung' kodwa. Moloyo Nyasaye mondo mi oumna studio mar Lolwe ahinya kuom chiwo thuoloni mondo mi awuo kodi mondo mi injili ochop e tung' pinje. Nyasaye mondo mi ogwedhwa ahinya studio mar Lolwe kotenni kod Nick Okello. Wan e loch mar ng'wono kod hera mar Nyasaye kinde duto ka ji gwedhore kokalo kuom wachni. Moloyo Nyasaye umna ahinya osiepna mano osiepna zaidi ma ok wanyal pogore go iluongo ni Reverend Ayub Maudo Uko. Nyasaye mondo mi oumne wuod Nyakach. Wan e loch kod ng'wono mar Nyasaye. Nyasaye mondo mi oumna nyaka mama mondo wane ng'wono mar Jehova. Nyasaye mondo mi oumna jatenda Peter Mondo Achienga. Nyasaye ogwedhi ahinya jaduong' in ema miyo an ka. Wan e loch kod ng'wono mar Nyasaye kod Bishop Leonard Moro Odongo. Nyasaye mondo mi oum kuonde ma untie, Matthews Mondo Wag kanie Dandora. Nyasaye mondo mi oumi ahinya William Oteng' mane wuod Asembo. Nyasaye mondo mi oumi ahinya dichuo janeno mar Lolwe. Ing'isa saa 11:30 isechung' ineno Lolwe kaachiel kod Paul Mondo Alego. Nyasaye mondo mi oumwa ahinya mondo wane ng'wono mar Nyasaye. Nyasaye mondo mi oumna ahinya nyikwa Nyaro Dalo mano dawa. Nyasaye mondo mi oum kuonde ma gintie mago man Kisii, man Kisumu, man Eldoret, man Nairobi ka wane loch kod ng'wono mar Nyasaye. Moloyo Nyasaye mondo mi oumna dhako marwaka nanga kabiro ka mane iluongo ni Josephine Manyara Sumbi mano nyaro moche e piny Homa e piny Homa Bay. Nyasaye mondo mi oumi min Naomi wane loch kod ng'wono mar Nyasaye. Joneno mar Lolwe namba na nitiere piny kanyo oringo kanyo wasomnigo 0711 79 50 46. Namba na machielo ma Airtel en 0735 43 76 66. Mage namba na ma kigoyo inyalo yudago. Nacho ni kanisa wanitiere Dandora. An Dandora Joy Villa stage. Kanyo ma kanisa wanitie. Kichopo achopa Joy Villa stage kata Sharp Corner stage gochna abro omi ama bro mi direction ibiro kod kanisa. Ka in kod wach janeno mar Lolwe TV, gona simu nambano mondo mi warad mondo walam Nyasaye. Nyasaye osetimo gik madongo kokalo e Lolwe ka nitie jok man kod neno gik ma Nyasaye osetimo. Koro kata marino ok tek matamo Nyasaye, gona simu mondo mi warad. Nyasaye mondo mi ogwedhwa ahinya, wan e loch kod ng'wono mar Nyasaye. Nyasaye koloso thuolo, wanarad odiochieng' mar tich ariyo. Ero uru kamano. Shalom. Olimo ya osiepa yugo.